standard thoro wach maben na gende ko kiny makawuono ginde ko kanyene god fathers have it tadiera makene nyako romga juanga ana wuon be nantiere kinde mabende ni podho gi koda committee mano mar jelak chieng ngeso mano mar juma mokalo kama bende jo committee bende no penjo gi penjo motenore kod mano gin bende nage yango senator Arwaki motenore kod twak makano erokamano Sharon adwa nyisi ni mana kuma mheshimiwa Nyikalo wacho ng'ato ka ng'ato kama nitie ka nitie ng'ato ka ng'ato ming'eyo kata kumiyae manyaka ang' tudigo to moloyo anadwa nyiso jothurwa ni wach IEBC en wach moseya mabor kata kane wan kaka coalition mar Azimio ne wan gi chachni kendo ne ok wan gi mor sama ne iketo kata the report mukelo koro gigi duto te mano ne en agenda maduong' wach reconstitution of IEBC koro an agombo ni mondo wanyis ogandawa ni mondo wang'i uru picha mambele ni to IEBC ni nyocho wadware koso nyocho kwadware nikech sama wantie ni adwa ni mondo anyis ogandawa ni wadeko gi wach keto IEBC in place omiyo adwa no wach ni kikwa focus e ng'amo ket kanyo nikech ing'e maber Sharon ni focus na ngat moket kanyo te mosi gimomiyo kikwa focus nikech no ket application no ket panel moyier jok mane dhi puodho ji bang' keto panel no oro application mondo jo Kenya mantie oket odwar tich to jogi kong'igi ne gindiko tich kendo ne gidwaro bang'e selection otim makoro wagi joma nitie ka Sharon gimomiyo awacho ni kwa focus ahinya jogi nikech IEBC ok en commissioners kende IEBC as a whole structure monengo wang'e ni to structure no dhi ringo nang'o samoro kata commissioners go chiwo mana direction to nitie structure maber riembo IEBC miluongo ni the secretariat gimomiyo awacho mano Sharon oganda onego ng'e ni wan gi yiero e higni mabiro machuo kabisa to nitie gik ma pending monengo timre achiel kuom gin wach boundary review jo Kenya dwaro makata an kama andhiwa constituency maduong' monengo pogi kata Karachuonyo onengo pogi Kisumu Central kata Lego Usonga gini onengo pogi but ka IEBC onge ok nyal pog kuondegi to sama kuondegi dongo kaka gidongo ni it means ni services jogi ochando nikech kuondegi dongo mar ariyo boundaries onengo tim it means ni IEBC onengo bedi e office mar ariyo wan gi nyaka by elections monengo tim ma jomoko nitie Kenya ka mosebedo years ndalo mang'eny ka gionge ng'amo chung'negi wan ineno ka Homabay nyoche walalo jaod bura ma Kasipul kanyo jo Kasipul rito ni mondo tim by election e Senate nyoche walalo Senator Cheptumo walalo MPs osetho MCS benitie wards maonge jomoritogi kuondegi jogi dwaro ratich gi kendo girito gidwaro ni IEBC onego bed in place mondo keti Sharon anyalo chako nyiso ogandawa ni kata voters register onengo yue nikech voters register ka wan gi register mopong'o nyaka nus gi joma nosetho nene to bendi paro no hinga nitiere nikech sani koro wenge duto te nitiere doho par nitiere jo Kenya dek mano moriwo Dr. Magare Gikenyi nitiere Kelvin Royo mondi gi Sheila Masinde ma bende koro nosechalo ng'ure doho emomiyo ni doho bende koro nogeng'o sani koro bura nosepuodho to wenge duto te koro ng'iyo doho ma pacho ka gimodo no wachi ni Kenya ka wan gi demokrasia mok tam ng'ato dhi e doho ok tam ng'ato chungo process but kata kamago timore to konengo wiwa wil ni nitie kumonengo wadhiye gima wawacho ni mano biro timore do biro winjo ywak jo Kenya modonjogo to sama giwinjogo to wan focus onego bedi ni to IEBC nyalo bedo in place karang'o mondo tije mawachogi gi mamoko mat still pending mondo timre shora ing'e ni ji biro dhi e yiero to gigi ko tim chon magi mabiro kelo ywak ni gini okotimore maber to waduogi e wach mar jok moyiergi Sharon adwa nyisi ni onge ng'ama ok nigi watne koro kata kiwacho Nur aneno kogor gimoro kochiko minority leader mheshimiwa to ng'ato nyaka bed gi watne an wanyisi Sharon an Beatrice Ogolla nyar Kanyada jo Kanyada duto nyaka ang' yude mane ma wadwa
ma nyaminwa, ma wuonwa, ma min, ma dawa, ma nyathiwa. Omiyo ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi wadgi. Onego wang'e ni okay, en what minority leader. Ing'e ni minority leader Mheshimiwa Junet Mohamed en ng'ama waluor ahinya e bunge kata ka oganda wa mano ja oganda wa maduong' motelo mane minority leader makoro wan. Senator Ngur ma bende oganda na nitiere godo en kaluore bedo gi wede tok rach ma kata Hassan Nuri e kinde mane da dhoge nowacho ni no man is an highland. Sen manane gibedo wede gi jotelo madongo dongo mantiere siasa mane Ngur ma bende oganda na nitiere godo. Iwacho mana jatelo ma en watne mano ng'at achiel. To dak wache joma en wede ne duto te mago ng'eny. Aneno koket kata mana jakom kanyo. To jakom en baba ji te ng'ato ka ng'ato ang' yud mana ne ya. Kopogre gi mano Beatrice Ogolla dong bende en jakanyo mar UDA nyaka sani. Wach ma bende nudi. To bat ing'e ni gima timore ni nitie chik ma kata Mheshimiwa nyalo nyisi ni sama ne da dhoggi kiseyudo tijno tiwe gima ne intie no. Nikech Sharon inyalo we tich kapok iyudo machielo. Wamiuru jo Kenya thuolo mar telonwa, wang'iuru tich ma ng'ato nyalo timo, to kik wang'i ni ng'ane ki otudore gi ng'ane otudore gi ng'ane, ji nyaka tudre. Erokamano ahinya Sheila, kapok akawo yo matin